Mheshimiwa Francis Otiato. Yes. En adieri ni Mibadhi nitiere e counties. Yeah, Calvin's manot adier makende. Cleophas. Mibadhi en a problem. Mosebedo kumakoa and oken kata county kende. Owacho ne nationwide. I Kenya mangima all sectors wagi duto. Mibadhi ogoyo tach at levels upogore. And my problem was bedo go Kenya kae. Emomiyo ineno kabwa omiwa Kenyan Constitution 2010. Watemo kabisa mar mondo miwa ento ere kaka dwa deal gi Mibadhi. Kech en gima osebetie, to en gima inrooted. So all affect both the national, even a sectoral department in all angles of the ministries. With that alone, okdanda wachi ne a lula kata counties mawa are safe. Wasebedo kod issues to en adier makende Mibadhi nitiere nyaka i counties. Nyaka counties gintiere. En gino meyere godo to nyaka koso ijabedo gi paro mopogore kochako malo koridi nyaka counties. Cleophas, mano en adier.